Kora mga kaka watimo ni Jumapil ka Jumapil wamanyo kendo waketo kanyakla weche ma ogido ite jumane kawuono wayudo ane gima wuotho nyambago ikonwa e chenro ni mar Masakwit. Bas, wachako gi Karabok Kasipul kocha. Weche ochacho, ajiki ya upap. Mawuok nongondo were marimo omo. Milambo yok dengo ratengo lor komiyo wangi. Adiera wuod mumbo gini lich miworo. Ya eja kawere gini lich miworo. Bas, kaka usetede ni, jugi owuoyo icho. Manayo Mount Kenya, Mudhoni. Were no koni nango. Mimi were alikuwa amenionyesha baba ako na vijana wawili ambao ni karibu rika yangu. To lwetini chalo nade? Baba, unaona mkono yangu sijaweka pete. Wawinji matut. To koro ineno nango. Nyan manguti ongado nyoyo. Baba, ukituma kijana ya were bunge, utume kijana ya Honorable Ongondo were bunge, mimi mwenyewe Mudhoni nitaonyesha yeye. Ala? Mimi mwenyewe Mudhoni nitaonyesha yeye. Amilo gesa. Anenoka baba goyo wiye, babo yegi wachona. Koso inie jatielo. Owachi koso kowachi. Amilo, to koro uwane wagi yawuowi giendi. Imigi mawaidha. Jo machwo manika meduru mon. En mana ni wacho no wache uru mana gi dholuo. An mara cha okwinj dholuo. Chwo meduru mon. Weche tek dani chamie ngolo matin. Ilona nyiri duto. Mon duto kopo meri. Bas, Sifuna, awinjo ni ibuli abula. Hawa jamaa wetu, marafiki zetu wako kwa serikali. Mimi ile serikali najua ni serikali ya Kenya Kwanza, ambayo ilichaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto. Kama mwenye boma bado yuko na hajashindwa kazi, usimuongelele. Mimi ni mbukusu, kazi kinishinda kwa boma ndugu yangu atanisaidia. Haijanishinda. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? To Mbadinyang, to wachango. My brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. Gigi tek, jadwen lungege koras moro. Mago e Masakwit kod Walter Nyambaga. Toki Papa Leo mara pagangwen kaka Papa Chieng Tich Ang'wen, Papa Leo mara pagangwen kawuono bedo gi twak kod ng'ada jokopere manochope laro mar St. Peter's Square. Papa oloso kotenre gi lwenje mantiere moko kuom pinje moting'o Ukraine, India, Pakistan kod aluora ma Gaza. Cleophas Oluoch ntiere kod ler mathoth. Morgi ilo nenore laro mar St. Peter's Square iboma ma Vatican. Chakore kawuono okinyi, Jokristo moweyo 100,000 mawuok e pinje 90 mosebedo e wuodhie kod lamo kata pilgrims ne ochokore laro mar St. Peter's Square kagin kod siso mar rito twak kod alam